and all that. Apa ni mane gimomiyo kane handshake ma 2018 obedo. Gichako ng'eyo ni gima the winner takes all ni biro kelo ywaruok kendo tabu mang'eny. Omiyo wang'e ane ni to ere kaka wanyalo tiyo kode e constitutional dispensation ma kawuono mondo mi kik okel pogruok ahinya. Mondo mi okel riwruok kendo mondo mi kik joma moko ma ok oyudo presidency one ni wan koro waonge sirikal. Kanyo emomiyo sani koro mbaka ma koro dhi mbele ing'iye e context moro ni to hele ere kaka office mar ng'at ma otelo ne party mane ok capture president to kendo en gi teko ineno ka o control chiegni 50% mana kaka wacho ere kaka state office moro bedo created kata matimore kamano amago nantiere BBI the problem ma ji kaka an koro an go ni siasa ka endi bende ka samoro ka dho chunyi tin to nyalo chot koni you can have a heart attack nikech ng'ato koni kawuono en ma endi gima ok one ni ber to kiny mane gima ber ne makende ne makoro en kore champion ne matiende ni gin gikawo decision on the basis of political convenience apa ni kanyo wantiere gitabu to kopo ni mbaka ni kako se yawe madhi mbele onego yawe ne jopiny onego yawe ne jopiny mondo mokwongo